Jatend piny Kenya William Ruto chopo Kisumu kendo sidho pok mar omenda mag nyota masiro rowere e weche mag ohala. All the passengers, totaling 16, got injuries of various degrees. So they were rescued. Tapar kod auchiel pod yudo thieth bang' masira mar apaya jukogi e boma ma Awendo nyoro. Ng'anyo mar jomatatu mane ochan kawuono timore kidam ka gwenge moko bedo gi ng'ikruok e kinde ma kuonde mamoko wuotho dhi nyime makare. Chiegni en sa 10 mar odhiambo, chenro en mar ka gi kacha. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jatend piny Kenya William Ruto sidha yanga chenro mar rowere mong'ere kaka nyota mane romo shillings milion 220 mar chako ohala gi rowere. Chenrono geto jo ohala 8,000 mowuok Kisumu, Siaya gi Homa Bay ma bende osidhi ayanga e pap ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu. Olero ni mano kende e okang' mar reso rowere. Vijana wa Kenya, mimi nataka niwaeleze form ni kujituma. Tuko na nafasi ya kazi kwa affordable housing. We have 500,000 young people working there. As that program continues to roll out, we will reach 1 million young people. Number 2, tuko na kazi pale kwa digital jobs. We continue to expand our fiber optic. We continue to expand our ICT hubs. We have 300,000 young people working today. We want to get to 1 million. Mujitume kwa digital jobs. Number 3, we have a program on export of labor. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Whoa, Dr. Maver. Ikibamba sana wapi ndio. Tunisia speed. Fire, we light it up. Whoa, Dr. Maver. Dr. Maver. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork. Masira mar apaya e boma ma Awendo e apaya ma owuok Awendo ka ochomo Rongo odiochieng' ma nyoro. Jatend obila sub county ma Awendo Julius Kemboyo yango ni jowuoth mane nitiere nyamburko mating'o jowuoth 2 mayudo masira ni ne oyudo kuma opogore opogore. Kemboyo wacho ni masira ni mar apaya ne obiro bang' nyamburko ochomo Rongo ne owito brakes kendo tuomo nyamburko machielo mane chung' e geng apaya. There were 2 motor vehicles, that is a matatu. One was coming from Migori, heading to Rongo general direction, and its brakes failed. And it's a steep place, so it rammed in a stationary matatu, which had 2 passengers. While the one which was coming from Migori had 14 passengers in total. So as a result, all the passengers, totaling 16, got injuries of various degrees. So they were rescued, while the rest were rushed to, with serious injuries, were rushed to Migori. It's a county, Migori Referral Hospital for attendance. Markeka ujukanyukete highway yes keche mamoko markele highway gini da yudo keche mamoko mapake badara konge kone kata gi jowuoth madho chunga madho loro jowuoth kata private car dene gini ukela jali kama duong' like mano timore Migori. Before kapok gike round about ema kwayo governor mokwongo no med ketonwa pumps madongo ok matindo maka garo biro to nyalo ywe kata medo speed oketnwa pumps madongo. Japuonj moro mane osedhi e rutaya onegi kamine ode bende owegi hinyruok maricho kaluwore gi monje wilaro kiewo malo e gwenge ewi Kawiti mani location ma Gemsori ka Chiena e Rangwe kaunti ma Homa Bay. Ripoti yangu ya Masendo Joseph Wuoth mane rutaya higa mokadho
Nyumonji monegi japuonj maduong' mar skul moro e gweng' ma gisebedo kae gi yware godo weche mag lo. Ruoth mag Msori Wakachien na Peter Oula olero wachno e yor sime. Ka japuonj osewuok, japuonj owuoth mosenindo, ka osewuok odhi e kanisa gi familia ne, to japuonj magilaro go boundary ni obiro opuro puodho mane kata bando ne politie ne pok ogol. Koro ka japuonj oa kanisa to yude ka bende pod en kanyo to gidondore gi minga. Adhi nyaka kama ne ogoyo japuonj, ayudo arunge ariyo, achiel otur. Beti beni wacho ni kanyo to kano okawo japuonj Joseph Owuoth moter Kisii referral kwa muda matin to doctors owacho ni ng'ano ngimane osedhi. Jaode pod ni hali ma ok ber ahinya Kisii kuno. Jotich mag kambi Rego Niang' Manzoya obago ng'anyo ka gisundo chudo margi mar omenda mabalang' maromo shillings bilion 10 ma gibandho piny owacho mamalo e gwenge ma Imbo mar Kenya. Kotele kod jakom margi Griffin Wasike giywak ni kata kodoko ni gisetero ywak margi juma mokalo to pod ogiro duoko. Giseo mokalo spika mar Baba Malo Moses Wetangula magito ni ema jimbo midhiero magin go. One time Ruto. Asanteni sana. Spika Moses Masika Wetangula, mbona wewe badala ukuje wa address wafanyikazi na wakulima wa Nzoia wenyewe unaenda kanisani? Wacha kupaka makanisa matope na ujanja na ufisadi wako. As you are a one-time person, muko mnaenda nyumbani na hiyo Kenya Kwanza yenu. If you will not avail yourself na mmalize hii mambo ya Nzoia. Kama kampuni mumeweka kwa private investor. Mbona tena unakuja hadi mwezi wa 6 unaweka kwa budget? Na huyu ni private investor anatakana mwenyewe aje and then watu waambie walipeana Nzoia kwa pesa ngapi ndio raia akaanza kurun yenye imeshindwa kulipa wafanyakazi, kulipa watu area zao na wakulima. Wafanya biashara nje wanaumia vile sisi tunaumia wanaumia. Speaker anasema pesa yote ndio tunahitaji. Umetufuta unataka nini? Ukifuta mfanyakazi mpe pesa yake aende nyumbani. Anaenda kutangazia kanisani kuwa rais yetu ametenga bilioni 2 watatupewa mwezi wa 6 na sisi tunadai bilioni 10.8. Sasa akitupea bilioni 2 mwezi wa 6 hapa katikati tutaenda wapi? Tunaomba spika, tunamheshimu spika, rudi huko vile ulisema umepigia siasa Mbadi, pesa zetu watuletee zote. Rawera moro majigni 18 mako dho gande kar dak ma Muyale kar chieng' bura ma Matthews e county ma Busia bang' loso teko stima kotiyo kod minyaga ma wuok kecho. Rawera no Edwin Wandera manyo klase mar 12 mag 2024 kata kamano kwa mopacho komenyo kaka onyalo medore somo kendo manyo kaka onyalo medo yudo ojuzi manyayo kit rieko ma en go. Koloso dalagi Wandera wacho ni onge mateko stima thurgi kanyo emodhire matemo manyo kaka onyalo reso gweng' mondo mi jogweng' omany dongruok kod stima no. But once ukitaka kutoa mpaka kuwe na resta unless ile kwa avoid factors kwa manyumba wakati wa mvua, wakati wa rain season. Kwa juu najua without that ni ngumu. Utakuwa umeaffect boma mingi. Mvua ikinyesha mtu anakaa kwa nyumba like yako na wasiwasi. Step ya kwanza mpaka kuwe na rest, uform rest. Ni rest mpaka uform na watts. Isikwe same na moto inatoka kwa juu, watts mpaka kuwe ni solar. From 1 hadi from 2 nilikuwa nikifanya physics. Tena nilikuwa napenda practical. Kitu yenye unafanya ukiona. Ndio ilikuwa inanisaidia. Tangu mimi nizaliwe, sasa hivi niko mzee, sina stima. Alafu vizazi vyangu vitakuwa na baada wao pia wao vile mimi. Huyu kijana wangu ana mawazo ya kumuelekeza mbele. Isipokuwa uwezo haupo. Kama anaweza pata support na kunachi hiyo talent yake. Huyu kijana anaanza kutrain pia vijana. Tunapata mwangaza. Hatukui tena kwa giza venye tulikuanga. Naomba tu tafadhali serikali kama inaweza msaidia, mumuunge mkono, msaidie.
Riwruok mar Undugu Society sundo ng'eyo adiera e wi gima ne okelo tho mar rowere ma ochando to dak e chuny boma ma Nairobi maromo 15. Undugu penjo gima okelo tho mar rowere 15 go e thuolo mar dwe achiel. Riwruok lero ni tho ma kamano nyiso fuok maduong' e wi arita mar nyithindo kendo gidwaro mondo tim nonro matut kendo mapiyo. Demand agency accountability. We are talking about the police of this world. We are talking about the DCIs. We are talking about departments of children's services. They need to be accountable to Kenyans because they are using our taxes to do the kind of work they are doing. We are also pushing for reforms in the criminal justice system. And the reforms should reclassify and decriminalize petty and state-related offenses because that is where most of these guys are mishandled. And lastly, we are also saying, can this government rethink of its urban development plan, particularly the settlement policy that under which affordable housing falls? Tim mar Shabana noketo ng'wejgi madong' e timbe 4 motelo e chung' maling mapacho ka bedo moridore bang' loyo tim ma Bandari gol 1-0 e tugo manyo tuge pap Magusi e kaunti ma Kisii. Jatugo Brian Michel loyo picha choma moskelo kok e